gi jopuonj mobedo appointed substantively mana kaka no winjore e CBA ma 2017-2021. No winjore ni principals bro bedo school ka school, deputy bro bedo gi senior teacher gi HODs ma substantively appointed. Samo wuoye kodini Migori kende ka mi example wan gi skunde madhi 280 gi wiye. Out of skunde go duto te ni wan gi principals ma acting principals wan go makalo 40. Deputies ma act gin over 75. Jogi duto te ok mi pesa mar allowances mag administration. Gitiyo nono. To ka Teacher Service Commission ka e kunyalo tiyo nono nyaka chieng' itho. Onge time limit moro ni miwacho ni acting and from this time to this time. Inya act nyaka chieng'. Jomoko act kate positions moko makata ko bedo Orlando vacancy positions go to gi qualify nikech career progression ja odiyo gi piny. Mondo ibed deputy nyaka ibed D1. Iyudo ka ng'eny jok ma act e skunde wa makoni ni e C4 ni e C3. Matinde ni kata ko land kuonde go ginya bedi. Gitiyo tich machalo gima idwaro maromre gi mar deputy onego bedi to ok migi pesa. Koro ne wawacho ni wadwaro allowances for the administrators e skunde wa duto te. Mano gima onego bed e CBA ka nikech ka ema wayudo kitiyo kodwa marach. The Teacher Service Commission ka ji nyalo act forever ka ng'ato yudore ma substantially appointed tigoli kanyo. Imagine Sharon, japuonj okaw ma deputy oket acting principal nikech principal owuok kata retire kata gibiro timore oonge. Ibedo ka sama ibedo acting principal cha omiyi full powers, pesa mionge go to omiyi full powers, itiyo kendo milos school mitim gimoro amora kata mana higa 2 kata mana higni 3. Kasto ikelo principal machielo makoro substantively appointed tigoli ticha kiduoki staff room. Iparo ni ng'ano nyalo bedo gi moral mar puonjo e skunduno kendo ok nyalre. Koro omiyo wacho ni career progression ema dino gigi. Jopuonj nitie, jopuonj are qualified, to ginyalo sudo nikech adults matisi oketo mang'eny. Wan gi employer marach sawa. Owuoyo kodi kawuono, kiwuok oko mar dhot kacha to gichak gibede bura, ginono gik mano wacho ka. Iyudo ka indosogi e bwo mesa. Mane gima chwanyo ji, emomiyo ok wanyal sudo mbele. Koro gigi duto wadwaro ni obed piny mondo ndikgi maler mondo wawinjre kodgi. To kata mana ndiko mowachono, kata CBA ma 2021-25 ene code. Gik manondiki phase 2 makoro wagomo neni nondiki to pod ok gilu nyaka wadhi mwagom koro ka gilu magi gik machando jopuonj kendo mawang'o jopuonj momiyo jopuonj wacho ni saa koro romo ma ok wanyalo dhi mbele kamano. Nyaka wabed piny mondo owinjre gi jogi wandikre e yo moro amora magimiwa timelines maler mwanyalo neno ma definite. Wadwaro firm commitment mondo mi sirikal ochop chike ochop sigo mane gimiyo jopuonj. Erokamano ahinya. Geno marwa ni dwaro maru ibiro bed ka indiko iwacho ni e winjruok ramna CBA manyien mano kaluwore kod winjruok mabed michopo kanyo gi TSC.